to chimri mana gi bezin tiru ketori ni ngego ya bal to chemoko ikiago abal kalure ni machana mchumbi na makine mathoth oero rwako welo maga moko kuom gigo ma inyalo timo inyanya to ne jopuonjre madonjo e mbalariany mapuoni higgi mokwongo mar mondo mi wageng'a masiche mopogore opogore maga inyalo geng' nikech kokidhigo abal to kinyal wito ngimani koro mano en gima inyalo geng'a e yo makare. Stacy akeni e kinde ma nidonjo e mbalariany kacha akeni inyalo ng'isowa ni ang'o ma umori mogik kata ang'o ma umori mogik e kinde ma koro ichako sombi ayanga e mbalariany mar UN kacha. Okay. Kaka nadonjo chieng'no to koth norwakowa. Koth kinde ma kiwacho ni en gweth. Kata kiwacho kamano koyo ne ng'ich to ming'e ni wan jo Kisumo to koyo ok wang'iyo gi koyo mang'ich ni. Chieng'no koyo norwakowa gi koth but kaka abedo e school dong ing'e pod onge exposure mang'eny en mana orientation kende to I pray and believe that I'll find something that I'll love, but I love the compound of the school, love the school vibe. Ahero kaka school ji vibe kamano but mano kende pok ayudo gima mora ahinya ma at the peak podi. To orientation wanyalo wacho ni isebedo kikawe yo machalo nade ging'eny ahinya miwinjo ni in overwhelmed kose gina kare at least obomiyo idonje laini ing'eyo ni mbalariany ringe yo machalo kamae. Ka orientation wadonjo gadong but koro iyudo nitie gik moko ma iyudo ni iwinjo ka in obvious. Nitie gik moko an kaka an personally aneno ga gik moko ma to obvious but kaka mage kaka ng'ato nyisi kuma library nitie to library kaka asewuotho e school cha aseng'eyo kuma library nitie aseng'eyo kuma education nitie gik moko ma wana repeat to but gima amor godo ni each and every session ma wabedo godo I keep on advising wa kaka mama wacho ni remind them even if they know ya mano gima moro e school yani each and every ka nitie ng'ama wuoyo kodu nitie ng'ato manyaka advice ukate kiwinjo ni madongi mana se winjo ga over 1,000 times but at last you'll know that it's good kuambiwa kitu even though unasikia it's something disturbing but being keep on telling you it might help you somewhere but something at the peak inyesha ni bamba na shule bado sijapata. I'm still waiting to see. Jennifer in kor kakori kinde ma koro podi